Yudo ber mogundho kowuok e tend William Ruto ka chenro mathoth mag dongruok mokawo omenda mathoth chiegni rumo ka mamoko bende idwa chaki. Jalup jatend piny Kithure Kindiki osingo ne jodak ma kono ni gwengego ok bi dong' chien e chenro mag gundho apeini ma gedogi nosechakore kata manosejwang', tudo teko mar stima, gero chirni manyien e kind dongruoge mamoko. Kanoloso e kinde manoromo kod jotelo mahewo 10,000 mawuok Tharaka Nithi, Meru kod Embu e dalane mantiere Irunduni, Mukothima Ward e kaunti ma Tharaka, Kithure nolero ni obiro neno ni gwengego oyudo ber kowuok kuom chenro mag dongruok ma sirikand Ruto sani timo e gwenge ma pacho ka. Wakati Wakenya kutoka kila sehemu ya nchi wanaponufaika na maendeleo ya serikali hii ambayo mimi sasa ni naibu wa rais, hata nyinyi kaunti zetu hapa mahali nimezaliwa, hata nyinyi munufaike na maendeleo, kwa sababu this region is also part of the Republic of Kenya. Kwa sababu kuna watu wanafikiria we will either forget home or we will stay far away and not address the things that relate to where we come from. But Tharaka Nithi, Meru, Embu is part of Kenya. And therefore, we will go out of our way to make sure that this region and the rest of the regions of Kenya get maximum development from this administration.